dakika en 20 tok sang'wen mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni chenro mano mar mbaka oromo kiny makawuono mana kaka ineno thor wach mabende wadwaro lose wang'ino kenge mag twak osebed ka ijiwo ngeso noneno milome mabende nondiki gi Jokenya Kwanza gi Jozimio wach mabende Jozimio wacho ni gin nokoriw pachgi e milome makamano tadiera nokwaneno sei mabende dochwe kogno kod Opio Wandai mabende jatend jogo eko manok e od bura kata kamano e kinde thuolo mabende ijiwo twak makama joma bende osebed kiweyo chiena gin jogo eko makadamna don't know ni jopiny emomiyo kiny makawuono e kinde mabende ijiwo twak japiny to ni kanye kaneno milome mabende nondiki kanyo ahinya mabende nineno kanyo ka Kimani Chungwa nochwe koke okenge mopogore nagidwaro mar mondo mi otwagie mano gik moko abich kata kamano odira ni kaneno kata mna mbui jopiny penyo ni kara nengo mamalo mano mar dak to kara nowe kanye mane thor wach mabende adwaro mar mondo mi walose ka okaketho ahinya e studio antiere ka gi Tom Nduku orako gudu mathoth en maneno kiny makawuono en kaka jonon siasa Nduku erokin machiegni erokamano bana kimoso ganda odira mar bedo nade maber nigi marach ni odira ni ing'eni sani to wan gi ngima makare nikech wadwaro mana bedo gi kwe nikech kanyo cha jatelo solando ni koro omanyo yo ma gik manyocho betie nyalo duogo kare koro sani wamiyo mana thuolo mondo mago chop kare mane wach maduong' Angeni mathoth timore odira ni waneno milome mabende wuok manyaka nyoro Azimio no wacho ni gin nok giyiere gi milome makamano kang makamano biro bang' jopiny kwede okang' mamalo milome koro mano wuok nikech jopiny osebedo ka ng'anyo kaluwore kod pek mar ngima okong' mondo keni milome ne bende neno nane mana ka Kimani Chungwa mano chwe koke ng'eni nyan neno milome no to king'eni aparo ni sirkal onge discipline nikech ing'eni ka un kamoro to chopo kama igikie gi kama ng'ama chielo chako mamano to koro kendo neno no ODM is becoming sober nikech gimomiyo Wandai nyocho ko sign barua cha en nikech ong'eyo no okang' manyocho so kaw koro kale ing'en gima jo bunge pok ong'eyo ni negi mess with their own leadership nikech negi weche ko sirkal negi bedo part of problem ma Jokenya. Bu Kenya nowe gi chon. Boringo dog. Outside. Bu Kenya no so identify. Bonu wango nuan ngama nyalo tero wakamoro. En Jakomre Amolo Odinga. Gujoge. Iwinja. Koro bunge okena agenda ma Jokenya sani. Bunge nyalo timo gima dwaro. Bunge can play kage dwaro. Ginya bedo psycho fund, ginya dwaro bedo joma thuondi mano wachegi. Gin Jokenya noso wegi chon. Kendo ka en piny ma itimo review makare. Ma duond sirkal winjo. Nikech sirkal nigo joge, we jok motelo gi. Sirkal nigo joge miluongo ni civil servants. Ma wan go NSIS, wan gi jo CID, wan gi duonde mopogore. Kati State House kanyo nitie experts. Ka sirkand ni awinjo jogo to sirkand ni osani onego ng'e nitie kata kuonde mane Kenya Kwanza ni en gi teko kaluwore gi kura mane giyudo kata Nyeri Nyahururu mago areas mancha gin very strong tin wango ne joke mosobiro ka gomo iwinja ngeche jo Kenya no so wewa jumbe chon manga ma pod paro ga ne gi teki bunge kanyo en koro pacho solal in fact awe nwan piny ma democracy dongo ma piny mochiegi democracy to wabunge go gin joma nyoni go ben resign wacho ni sirkal ni waneno no ko nyal dhi kod nyime either wawinjre go jogi mondo wachak sirkal maber or otimi yiero iwinja nikech mae sirkal ma ji osobagnie ma jotelo sobagnie ma ino yieri go duondo ODM tiringi dum idhi Kenya Kwanza iwinja to ka kidhi Kenya Kwanza be oken structured koni dwa ni in koni ja ODM pudi luongi ni dwa no teri disciplinary committee to inti wiye babe ni timo makosa iwinja koni bende un jo sirkal mowok nwan wadwa dhi pidho ma un go policy mo chiko jopiny to in kendo gima japiny otiyo mateke mi gedo ga geno no piny bro lokore nikech ukayo oduma mochiek to in do kipuro ndalo no gima bende miyo japiny bende onge
effect manyalo miyo kori chak wacho ni bero mamor no pindi bero maber onge ke tendi onge mo produce gik mineno gi koro nikech ang'eni gigo te lwar mane Twak kaendi to dira ni waneno ka Twak ijiwon waneno nyaka jatend piny noromo gi ogai mar Azimio Raila Odinga e gwenge mag Kadhowadh Nam Chumbi wach ma bende jood bura moko na pingo ni nok giromo kata kamano jatend piny oduche manyoro ne ntiere gwenge mag Kwalo wacho ne giromo kendo nonyiso ogai mar Azimio mar mondo mi gichung ng'anyo ma bende osebedo kaneno. Ing'eni gima ji ok ong'eyo ni sama problem owuok kaka marwa ma Kenya kaeni ok en mar jo Kenya kende omako nyaka pinje mosiepewa omako nyaka pinje mano colonize wa nikech kaka ne gi konyo wabua chopo kama independence nitie gigi ma gigero ka nitie wan gik mang'eny ma bende attract jomoko mondo donji Kenya ka wan gi tourism nitie kata sani pinje mang'ich kabisa madwaro mondo bi Afrika iwinja nyen jo wato kaneno wasungu kabiro kato giweno wasungu bira for the sake of it nitie gima Nyasaye omiyowa ma pinje ka ongogo emomiyo wan wa jogo koro biro Kenya kae koro wayudo gimiluongo foreign money wa boost pesa wa yagulu iwinjo mane kaka Nyasaye ochweyo ngima koro pinje ka seche moko neno no wang' ni jowa ok dhi tuwa Kenya ere gimomiyo jowa ok dhi tuwa Kenya kata gimomiyo jowa ka bende nyalo wogu kaka gik ma Wakamba chweyo Masai madumka moko bende wasungu moko yudo dogo loka kucha for entertainment nyithiwa mantinde mielo gik acrobats gi nitie kaka wasungu kao gi kage de loka gi entertain ji kucha parni ma bende kinde ma omuga bende dara iwinja kodi ng'eni gigi duto koket gi together to miyo patch jowo ko bende lokore koro jakomo kijaneko ma en kata kopo nitie gimoro ma osiepe ne bende wuoyo kode nikech gima jiwi giwil nuwan kaka jopiny wachako kanye to wagi kanye to jakom to wawe kanye ka koro think moving forward mai kore kama gini ochope nuwan nyoch wasome jakom teko bwa dhire bwa gik bwa ng'ise ni koro jaduong' mai kama wadwaro koro japiny jakome ma wuotho kodwa on what manyoch wamiye koro kwanyal chako kendo question jakom nang'omiyo jakom idhi kato wani wewa kanye jakom poko duogo anything mwadwa chwako penjo wan kosodhi sani koro teko wa nyocha wasomiye nikech constitution ma Kenya vest power ilwet jopiny to jopiny ge mancho so wacho ni wan bunge kwadwa winjo nikech bunge ni okotelo no maber nduko dani mondo wang'e ni nadwaro koro wach ni mar Kenya kwanza nikech jo-Azimio to nosewacho ni milome makamano nokoriw gi e paro kwa ng'ikora mna gik moko abich ma bende gidwaro mokwongo reconstitution mano over IBC mar ariyo gidwaro implementation of two-third gender rule ma bende awuoro mana ni two-third gender rule ni bende wuok kanye nitiere entrenchment of CDF nitiere bende entrenchment of the leader of opposition mano gidwaro mar mondo mi jatenda opposition kata jatend kweth mapingo piny Kenya bediga pise kanyakla kod embedment of the office of the prime cabinet secretary manyiso kata mana ni apis Mudavadi ni bende koro giseng'eyo ni onge chik mapacho kaendi koro gidwaro mar mondo mi okete chik ingeni gima nyako wawinjre mokwongo ni wadwaro ang'o kaka jo Kenya to nikech okine ka Kenya kwanza tanyalo wacho ni gi lose meaning nikech giwegi nche gisodhi nyime bo giyiero nyaka komiti margi ma jogi kano chako sitting bua wok wadhi mani court iwinja koro progression margi ema gitimoga to gidok back and forth temo miwinjo ka ng'isi ni jatend bunge mar Kenya kwanza we will ne jo Kenya soweye Kenya sowe parliament totally mangamani parliament sani eno survive on banners nukopo na arrangement ma jakom oketo or they succeed bu Kenya duogo bobe achiel they will survive kwa Kenya duogo bobe achiel wabunge go kubi survive jopiny bro goni gi koko everywhere kesa ni gin exposed both mama wa mani Azimio guman koni kigiwe nobody is safe in this game iwinja nikech jopiny sani bro neno no unu ng'ano gin tutimo nwango iwinja is wang ni ng'eni gini nyalo sort out market election mabiro ntie wajumbe mok bichako neno parliament kendo both in both sides nikech jo Kenya koro neno no okay when there is an important agenda to ku participate no maber koro gik mineno gi ma jogi nyoketo gi magi gigi mancha gitimo gi wegi
Temo mi winjo ka nyisi ni wano kwadwa wach bunge sani ji noso werego gimancha gi discuss bunge gi yuare mara ni jomoko chieng michi I discuss an important motion onge iwinja we don't want to get involved mago gik masani kwadwa donje kendo ngamwa mi kura ma has now forgotten gimomiyo yere nen kura ko ngedhi sijui kune odhi mago sani kwadwa both sides okwadwa winjo gini kuro so chopo kama japiny omiyo jakom teko no iso keto maber iso ikodwa motegno pinje ma oko demand mondo wawinjre ine mwanyalo dhi kodi winjro koro gima jakom wuotho go sani is a secret be momina no ka bende adwane discipline obedi kata korwa koni jo wongi kama wawuoye wagiki wan sani wabe dhi funeral nupodi wadwa wuoye Kenya kwanza timango sijui man is not our business one man is not our business anymore wan gima wang'eyo no sani iwuogo jakom bro duoko no wach wang'e ne dwaro mano marazimio nikech odiochieng' manyoro bende pok waneno mane en mano jatend migao mochung' ne weche mag pur kod pith e pacho kaende munya kuom thuolo malach ka ng'anya nok waneno odiochieng' manyoro koro nopore ka bende nosomo milome mano marazimio dwaro marazimio azimio bende dwaro gik moko abich gidwaro mar mondo mi nengo mar ngima oduok chien servers mag IBC kaka pile gidwaro ga mar mondo mi otimne nonro matut reforming of IBC nyaka sani wang'eni onge commissioners moga ma bende nitiere duola mano mochung' ne weche mag yiero gidwaro accountability mano on police brutality wang'eni oganda mathoth bende nohinyi sae obila nohinyogi kanyakla kod mar abich mano mar luoro duond buche kanyakla kod chike mag duond buche pacho kae ing'eni ka chako guma police ting'eni wan ka joma somo intelligence to kanyo adwaro ne NSIS o advice sirkal maber nikech ing'eyo adwa mi picha moro adwa ni ranka migo enjoya it was one of the sabasaba and chieng' mani ya bunge because I think non-present ne wa Holy Family Basilica to kwa giki parliament to chakro dho njoya to polisi ni ntima ng'eny kabisa to ng'ama nogo njoya carelessly okinen police ne ginjo YK kata kanu jokanu mag Moi mane mag Nairobi ema nego enjoya carelessly and indiscriminately to kipimo go joma nyocha goyo ji Kisumu gimako the same character timbe gi na chiel mwagala gi na chiel mama cha nyiso an maka ko police iwinja nikech wabende wang'eyo nu police mobedo trained nitie kako puonje kaka onyalo kwel riot to police ok nyal golo ng'ati ot ka onge emergency nyocha pok kata emergency obedo declared nyocha chana no iron strike police ne rodhi gengo makano oromo sa pagario to koro police wuotho ko chako donji od ng'ato be okogo ng'ato yoko wuothogo because there was no state of emergency mano bedo declared unless the minister declare to ne wakia nini ntie curfew koro kirango yo manyocho gogo jicha macha nyiso ni nyaka non ne joka negin police kose ko negin police mano nyaka bed found out manyaka sandog migao mochung' ne weche mag arita bende wacho ne gibro timo nonro matut ahinya ne weche mabende nilieko ni nitiere obila mona korwako uniform ing'eni joka kinyal timo nonro nikech it was their order jomoso koso gi nai power and aparo ni azimio nyoso wuok maber through legal advisor Mwangi ma azimio nyowacho ni koro gi take sirkal on account of errors magiso make duto omiyo emomi nyichi winjo ka wacho ne ang'eyo ne jakom bro formo an investigation center mibro somi piche jogi wabro ng'egi wigi wil police moko kan mabende osiepeji mabende bro nyiso wan ma ok police ma en police ma ok police ma en police jakom no gi yo manyalo dogo intelligence and jakom okuoga nono nitie jok moko mar loyal nikech ging'e gan ma ng'ama noso twe mane kata dotho ma ng'ato kudong'eyo to he survived in that jail nikech ne nitie nyasache moko mane ni kode jela kanyo
mane nyala wacho ni kiki chiem kawuono ka gogoli ni ochien kiki odhi ochien. You understand? Magi gik matimore kamora mora. Onge ng'at matha athoya butho negi. Iwinja? Nyaki nuang'e Nyasachi kata Paulo kani idwa twe to orwacho wach Ruoth Agripa na aneno kidwa yalo ng'ama riek kaka in. Iwinja? Nikech nosong'e ni macha ng'ama nyalo konye. Nikech macha koro ng'ama riek makata kowuoyo ni to will understand. Makosa midwa make go ni ok en makosa. Omiyo kamora mora Nyasachi ng'ato nitie. Emomiyo nyaka non nikech kopo ni joka gin polise to kara nyaka waduok polise gi training and kaka wabe wa recruit police be nyaka non iwinja nikech police mo ok nidwa rito piny gi ok nyal go ng'ato bilacha adwa ni compare police machon police masani kopo ni jogi gin police adier and from my intelligence kaka ng'amosomo security maka ku police we wari sen nonro kaka nonro ibiro bedo kitimo wang'i ni duonde mopogore opogore ai poa nonro machal nade mabende gibiro bedo ka gigolo kanyakla kod duonde makedo ne ratiro mag oganda penjen mana ni ng'anyo makama bende ibiro chunge nikech wang'i ni jatend piny noseromo gi ogai mar Azimio mar mondo mi otiek ng'anyo maket kod ma odiochieng' manyoro ni winjo deputy president Manori Rigathi Gachagua bende wacho ni jo Azimio mago jotenda Azimio mopogore opogore mabende no marita mage bende winjo kanyo ni ibiro dwokne gi mana rita bang' thuolo mar dweche 3 ka ng'anyo serumo. Ing'eni gima jogini ne kong'eyo gima jalup president okong'eyo. Jalup president okong'eyo ni ng'ama gombo security pini bende onge kech Nyasaye temo rito ji. Ena ji nyocha orito okaw security gon kech na privilege momiji. To kochopo kama gidwa bedo gi security magi control ng'ama bro dwaro security go mokonge maonge. Dende wacho ni security Gachagua kara kana loso kar dhoge kanu loso odiochieng' manyoro wacho ni kar luore gi ng'anyo koro ne gidwaro obila mamoko emomiyo ni jogo no magi to gin police adi nikech wajumbe gin adi gin ga police adi police 200 kata 300 wiye gi didrito kanye ki compare population maji omiyo that one was mano kena good statement from a deputy president of a country gin nyocha ging'e gima ne gidwaro. That one was a wrong security approach. Nikech ta police go onge chiemo so chung kata ka gigo ng'ato kata ka gimako ng'ato iwinja. I remember kata ka ne mako masani secretary mar ng'anene masani secretary ma Kenya Kwanza ni Malala kani maki bunge kani mako ka nation kai wajumbe senators mane konye police go kuno konye to no make omiyo gima police go timo ga maber bende onge gina like any aid mangata nyalo bedo go. The only thing nene gi cut ni government cost ni at least kar MP chulo ng'ama chielo to koro ntie ng'ama sirkal chulo ni to ka gi misuse tana I would advise ni you don't need it nikech after all ingi Nyasachi after all jo amina no muso budhi opposition to police go be bwogo giga nikech wan police go they are even our relatives so bogi badhoga nikech police kare be na nen your relative samidwa maki he will never tell you obona nyisi za muso maki otimotije so onge ber ne grachne so bedo kod giza privilege if they want it they can as well stay with it omiyo okay na a precondition to me I would advise ni kaganga mo security bedo police is even exposing yourself more than kionge kode kionge kode you can do your own things omiyo ntie penyo mipenja kaluore gi dwaro mar Azimio tinge dwaro mar Azimio bro luore nikech aneno ka jo Kenya Kwanza are becoming arrogant to gikam arrogant ni gin ga court judgment tingen court judgment ne walk on a path of agreed issues to kuno tieko problem onge chiema ne oluong jakomi court jakom wacho ni an wach sava kora wacho ni kikuyao one of problem omiyo jakom no dhi court en kuche no bedo manipulated what server through server to onge chiema ne jakom oluong kata legal advisor mare mane represent i court no mano penje ni be yien court nyudhi nyime kapok oyaw server en court no narrow down areas manondik mane contentious to wache ni gini ubro dhig register mondo yaw to bene ogiyiere i parameters ikikta result mar gicha ne koduogo bedo published maber ni lawyer ni was present and lawyers manodhi be noyiere on the method process and accountability
Ngechene despite that ruling, Jakom ne poko kod bedo convinced. Ne this narrow gap. In real, kose ni manipulated. Iwinja. That narrow gap, kirange maber, Chebukati be wacho ni ntie kama nuchope makoro ne ogidwar kao kura mamoko. Mondo bed added nike no fail kaka ngamo mikom no, it will not make a difference. To ngamangisi it could not make a difference kakura neten kakatenja. Iwinja. So, Kenya kwanza ne lani gimoro. Niyo magichiko gano, bro mio opposition bro chako wacho ni saba koro nyaka yao. Bas koro warita nena nikech bende pok wawinjo kuom piny owacho ahinya nyaka luore kod dwaro abich ma bende Azimio koro nowacho. Mane bende wadwaro lose en mana ni koro wako yo matin. Bende bang' yo wabiwangi anena waneno kata mana ka jatenda kweth mapingo piny South Africa bende no lose odirane ka bende nyiso Raila Odinga mar mondo mi owe Ruto otim tije makare. Duto te wabro bedo kwa lose bang' yo matin nyaka romga John kikidhi mabora. Nibiro neno kaka mama nibiro nego winyario manyisigo katiyo gi kidi achiel. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshaseti hiyo 1 GB. Sana dai yako kakuku tu. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. What are you talking about? Come on. Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on viewsasa.com. Twende chain. Pata boost ya 500% ukiekelea multibet yako on shabiki.com. Play and win big. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com. Adona kwai ni ajoera maruora imundi ketu wenda bare Nyasaye majanyalo nitie. Kidio star abora uchiel nono star angwen achiel auchiel ash. Parnia Ramogi TV e od jowende duto. Apostle Julius Subi invites you to the Heavens Fire Prayer Summit. Supernatural power. The summit will be held at the Nyayo National Stadium from the 1st to 6th of August 2023. Guest ministers: Prophetess Cindy Jacobs from USA, Pastor Robert Kayanja, Uganda, Apostle John Kimani William, Kenya, Archbishop Harrison K. Nganga, Prophetess Francina Norman. Remember, the dates are from 1st to 6th of August 2023 at the Nyayo National Stadium. This is an annual convergence of God's army. For more information, call 0757 223233. Nyakoronga jonka mura mintiere machiegni okang' mar ariyo. Mae ne chenro mano mar mbaka oro. Maneno kanyo ka sarengo mapiyo. Wadongi matine dakika 20 mar mondo mi watiek twak makama. Okinyi makawuono thor wachi neno kanyo ponono ni okiewo TV mari. Okinyi makawuono waloso kod tendre kod twak mabende ijiwo.
Kine mabende jo twak makama Japiny to ni kanye. Antire ka gi Tom Nduku mabende enjanon sesa ukinyi makawuono Nduku roki okang mararin machiegni. Erokamano. Kwa dhi nyime gi twak makama endi penjo moro na ringe wiya. Apenjo ni nyaka Japiny chwerga mana remo. Oka twak ijiwo. Kako okang mabende osenino machiegni. Ingen Japiny to kuno Japiny nyaka chweremo. Chwero remo joma miyo remo chwer. Emonego penji. Nikech kineno thoe mang'eny onge ma Japiny okos. Gin gik moko obedo okeli gi police. To police emonego rang kaka bedo kaka ginyalo rang kaka gikelo kwe. Nikech police ma Kenya ng'eno osebedo ka gin gichung' ni gi take side sirkal. To girang ngimagi. Ngeche ni pok wapanish ga police gi. To na paro nwang' ni kai ber. To nego bed ni police gi waketo ma wadwa ng'eyo ni makawa nyalo timo nonro maber to water ng'ato ka ng'ato gitimne. Tapano mano biro puonjo polise gi. Nikech nyaka sani nitiere jotelo mopogore mawuok e pachoka mawuok e pinje maoko mabende osebedo ka chiwo duondgi ahinya mar mondo mi onya kwe e pachoka endi. Wachaka nage Julius Malema mano mawuok e piny mar South Africa, jatend kweth mapingo piny South Africa. Odera ni bende nogolo wach mabende Azimio bende nodwoko kendo ni Malema kia siasa kaka ringe pachoka. Ng'ene Malema to wil ni obende demokrasi osotamo gi kelo thurgi. To ento wuoyoga to gin ga major political party. Ma at least 10 party mabende nyacho ni ego duol. Nikech en party ma president Areyo mosowe tich. Iyo ma party chemotamore ni koro kunyal dhi nyime. Kaluwore gik motimo ne jopiny. Koro kibiro rango participation margi maber wuon. Tini nyanwa nigi bende gik magitimo ka. Eni gin ga civilized police. Emo mieno nyalo neno nwan watimo makosa kwa ng'anyo. Kech thoe man ka gi ng'eny gi onge korgi. To be kirango gin ma gin ga crimes mang'eny. South Africa ng'eni man crimes mang'eny moloyo. Kaka Joburg. En area marach mogik. Security wise. And gimano kanyal ng'ise nanyal nawacho ni poko chopi okang monyalo advice waka jo Kenya. Kech gibende gik machando waka igi chando gi kucha. Corruption machando waka ni chando gi kucha. Maeno bende is just a matter of borrowing leaf. To kine ka gin sirkal nyalo migi thuolo bogi ng'anyo bo sirkal kogi. Mano pogore wan kendo ka. Nikech gini koge aseni no kama ng'anyo mabende itimo kod economic freedom fighters mano EFF. Gini koge girwako lewni marakwaro. Wan kata kirwako law no kende ti invite jela mathuondi marwake iwinja. Koro wapogore kod gin so many things. Omiyo gimazi miyo ng'ise kare. And ng'en wan wasoneno jotelo mang'eny mawuoyo bilago. To giko ne kendo giduoga ni Kenya kae kendo wan mwakonyogi. Either wakonyogi through opposition or wakonyogi from the mainstream government. So as much as obendo golo pache no ber, but okwanyal bai at the moment. Tabu mwano wangi Kenya kasani upogore gik man South Africa. Nanu barua mabande Edwin Sifuna, mano jagoro mungirebo, mano mara Azimio. No achoni oroko Malema pachoka ng'ise mar mondo bi otuwa Kenya, mar mondo mi kit siasa. Mabende timi pachoka. Hapana mano is a wise thing. Makwana no kone godwoke barua, mano gima secretary agone agasim. Nasa friend be lemo mondo ng'isi what is happening. Dan kapo ki chako wuoyo nkech jinyalo we ni South Africa wuoyo. Kari wuoyo as Malema. Ing'eyo ni sani okwadwa welo nyaka rit dhogi nikech seche moko nyalo diro wach jiweni piny wuoyo kari wuoyo kaka in. Koro nego distinguish ing'eni mano wanyana ng'eyo ka wan gi direct conversation. Omiyo secretary wa should not obendo we ketho karatas oranga management mare mano ng'amo gonu sim to ng'ise ni why don't you come for lunch mondo wanyisi kaka Kenya. Dongine ni wach mabende na trend kada mane mbui Twitter nino kada mnako Uganda na chiwo pachgi. Koro jaka Azimio bende na wachacha chung mare. Ing'eni nitie gik ma okinyal comment on everything. Nikech ing'eni Kenya kae sani wan gi jok moko mane kaka ginwang'o chiemo. Iwinja mibro nwane ka gimo bila chobiro to jo Kenya kwanza oro pesa ne jogi kabisa. Mondo trend gino mondo kel confusion. Nyochi winjo kata ka news moro kano no wajumbe wa moko wacho ni jakom osotimore nade koro gi chal jomaringo ginene gi chal jomaringo ng'anyo. Ting'en machane na plan ma jogo. Iwinjo wan go opponents kae to kinyal weyo
okinyal duokori gi everybody nikech sani wan go very rogue youth jomatindo masani gi wan go joma very rogue ma gin kata disrespectful ginyakta yany moko ma okinyal ineno kati studio kaes jomoko ngato ndiko gimoro moko ngeno ma en studio and that thing is going on record chiemo kata no penje chiemo nyadongo inyengi marayo jo Kenya ni bedo ma ok wami jo Kenya opportunity ma yudo tich omiyo wapidho joma richo kabisa nikech jikiaga ni seche moko makosa mitimo kawuono chiemo nyalo thangni kati interview to mano kende tami tich ingeni gima no an jo Kenya beno ni pogi bedo exposed kata ni pokwa gia up bua bedo in a professional level jikia gima gigo cost gaji wacho kani mbui kano gik seche moko nyalo penji makoro inwa ka idhi interview ma ine ngat ma the man of the hour to koro gino bai nikech gik maniti mochon nduko adani walosa ne kotende kod jotelo mopogore ma bende koro osegolo duondege mar mondo miyo ji ukwe wange jatend piny mano mar Tanzania Suluhu nantiere pachoka wacho ma bende karamna State House kokalo kuom Hussein no wacho ni nokobiro e pachoka indi ahinya ne okenge mar ji ukwe nyaka gisani bende milome ma bende joazimio koro nitiere giseyo ni nok gichwe kokege bende no kanyo Basanjo bende kore riwo ka mar mondo mi okel fake ahinya kili Kenya kwanza gimana marazimio ingen ka wachako to waka nyisi ni jo Kenya onge ga discipline sani gini osowewa mabor malich nitie gik maktan sani kipenja sani I may not give you a direct answer nikech gin gik masani wawe jakom mondo paro won sani kata kan go paro mo tanyalo wuoth through jakom and in a different way mondo ke jakom masani ko wachite en gweit sani ingen tie gik moko makwa wacho to wajalo mo meri kongone iwinja mane sani en gimo so hingowa ohingo kata wajumbe ma Kenya kae iwinja sa wabro luongo gi back but sani kama Kenya chopen ma jareo iseda jakom gu team ne madhana bichka gu president Ruto gu joma hero to president Ruto ten ngama ngu constitutional mandate to japiny koro ni kanye wach makamano japiny is represented gi kwetario gi jakom nikech jakom nitie issues ma jakom okawo ngene jakom sani kekoro isani timo now one have very good intelligence making and good leadership miwinje experts to president onigo ngiganti kuonde mane ngo stronghold masani onge kode iwinja nikech nitie errors mobio so make yeka promise manochiwo so wokie mantie jo manewe ni gimo wacho cha koro en real to onwang ka opogore sani kodoki opinion poll no where DNN president maleko to obiro winjo ko paro mopogore ingeni kata kisomo Biblia chiemoro ne Saul kane koro gidhi e lweny to ne gin joma ne chiko keto ko dhi lweny ka lemnigi to kani ilemo ne jolweny mage to wacho ni kawuono klem na ngato wadhi e lweny to jatich ruoth onyise ni ngeno kani duogi tingeni kaka Saul ne koduogo koro ingeni seche moko ruoth ber ma kichopo kamoro to kori bendi penjo Nyasaye rieko emo mi winjo ka ngisi ni korwa koni nitie discipline nikech nyalo wekra no andai notamre sign gicha nikech wandaye en discipline makoro nyaka bede instilled among our leaders ni kama gini ochope koro jakome mama take over koro jakome mongeyo ngamo consult tekinde mabende magi duto tete morangene aloso kama nikech wadongi thuolo manok matine dakika 5 mar mondo mwatiek twak makama wangena Azimio sebedo ka kedo ne nengo mamalo mar ngima nwapani resruok nwanyalo yude doho kaluore gi chik mar omenda mabenya ka gisani doho mar appeal bende koro nowacho ni chik mar omenda odhi nyime okang mabende pod wageno Seneta Mabusia Okiya Omtata kanyakla kod ji ang'wen mamoko nowacho ni gidhi e doho mamalo mogik mano Supreme Court dibe nwanyalo yudo resruok tekinde go bende ntiere kambi mopogore pacho ka indi mabedo sia kutiyo gi chik mar omenda makamano ingeyo problem bet ga kamae ingeni samiti mo case my experience gi cases Kenya ka as an investigator can tell you ni sami prepare case mu bedo kata yot moro to koro ngato nyaka bed as a devil person koro wagiu ni ka case ni odhi kama what do we expect ka case ni odhi kama what do you expect ineno kata sama kura ok na ditimo nonro I look at both sides nitie kata report moko ma my client nyalo dwaro no donji tatame kijang'eyo know that one is not going to give him any respect as much as in gimo ng'eyo notimore iwinja to kuino koro kodhi miyo report professionalism luor koro gima ncho timore en sama no Okiya Omtata giri loso gini ni ogi foresee ni there were some weaknesses areas manene gichiwo ka
To mae ema seche moko kata na judges gi ng'en gibe gin judges to after all gibe gin dhano. Iwinja. Koro gibende seche moko yor tich gibedo pressure ni tiyo wisdom mondo okonywa. Koro girango areas ma kuketo ka. Mae mokiom tato wacho na gik manyoro kwa keto ka koro wadhi keto gi. To kwaso keto gi wadwa nena ne court ni gima koro court ni wacho. Iwinja nikech ing'eyo gik ma court wapok ong'eyo. En ere kaka wadil go controversial issues. Be onego warit mondo wawinj case duto mondo wagol judgment kora kwa chiwo orders. Koseber kwa chiwo orders kapok case rumo. Nikech sami chiwo orders kapok case rumo nitie risk mare. Ni sama case rumo not in the favor of ng'ama ne miyo rights cha. Idhi timori nari ng'ani ka in terms of cost. Jopiny biro chako dok ni sirikani nwadwa pesa ma nincho kawo. Ok bi mi jopiny. Where's the discipline of the country? Koro courts we monego tig wisdom. And I like judge ma superior court cha. No tiyo wisdom. As much as court no dokire, tiwinjo ko wacho no. Atero case ni adwa ni mondo winje ga 3 bench judge mondo bed exhausted maber. Koro court of appeal kanya riek to nye gitiyo go that judgment. Otherwise ibro neno ka kori ji chako chayo gi. Like nyochi neno ka election petition nyocho miyo Supreme Court obedo doubted seriously. Iwinja. Nikech instead of bringing points negitiyo terminologies moko ma not professional. Dong mane kore doho maduong' mogik nikech nyaka sane ka okiyo mtata gini bendo chobo Supreme Court. To kine emo midwaga ni sami decide gimoro. Iwinjo gima chako ngisi ni ka ina professional te nyakirang nitie gima inyalo dwaro na wache sani tatamora. Nikech atamora nikech ango arango professionalism out of it. Iwinja. To professionalism ne maduong' nikech ene mo nyalo nyuolo gima kiny maber. Ero kama ne inyanduku hadaro mara mondo mi watiek thor wach makamane ne geno mara ne anyalo dhi godo nyime kata kamano chenro moko nyaka dhi donge. Yes. Wach ni mugi kwatiko chenro. No, an gima nyalo wacho ni jowa koro nyaka ng'ene kama wacho chope. Kech mane wapa ni mumi iluonga kae ni be jopiny are catered for. Jopiny nyocho so kedo, nyocha giso wuoyo, piny mangima so winjogi. Be interested countries mamawa mosiepe Kenya osochako oro jogi kane dhi uru non yegi miyo jo Kenya kunya bedo gukwe. Koro gima nyalo kwayo. Korwa koni nitie jo masoba manyalo wuoyo gi jakom. Jakom dog piny on hardline stand manego. To president bendo tem joge. Owe neno kura as anything. Kura en gima je yudo, kura en gima je koso. King kamo paro no kode no nyalo weye completely. Bukendo dhi odwar mana kura kamoro. Koro gima odwar omanyi kwe. Kwe ni ohala. Nikech kwe ni nyalo miye kata tam machielo. Kwe ni manyo nade? Kwe ni biro manyere kopo ni koro obedo soba. Nikech ang'eni gima ng'enu sani upenjo wa inya kaka un jo manio papla. Ento ere cost of living. To cost of living an obedie anji no discuss cost of living ka kwe onge. Okwamanyu kwe. Kora kwa nyis president chana koro ero wan karachiel. Sami wacho ni koke to chamburu duogo piny. Okinyiswa ni to rego middlemen jo mogo to mo warwako kanye. Samwado uso do maslim prauchiel. To jo rego gi manufacturing. Manufacturing. Bochop kame de use retail. Donc cost ni pok wangado woko. Donc por japindi reda problem cha. Omiyo koro dware ni wabed piny mondo warang nto dwa los Kenya nango. Ama dwawe ama dwa ket karachiel ama dwa gol. Kara kain traveling wangado woko. Iwinja to wangade woko on what? Nase ngado kum ranyisi kata mna joten migepe do nwacho ni higa ne gbenege ka onda lo 45. To kine kama no to order mogo eno one moko be respect. Nando ka jopiny penje ni to in tidhi. Eno one moko be respect. Nikech ukineno sani ukine ka kada kirango deputy president. Ochal ng'ama kora kadwa ga ng'ere piny. Makineno ko dhi kamoro to en tuwa nene odhiro mo jo Kenya makucha. Ng'ama ondo igan jo matiyo oko ka idonga pesa. Jo ka thagre malich. Ero kama ne inyalo. Yeah, we agree. Ing'en tie gima dwa na wachka. And gini aneno kata jowa maiye ka kon jo matiyo oko kabisa. Jo kande chulo taxes Sharon makineno. Ng'ato kinyal tiyo tich achiel. In fact ng'ama winjo maber ng'ama dhi woko en ng'ama dhi for an expertism job. En ka koro in ming'e tijini. Ini nyalo wacho ni kidhi woko you will enjoy.
ta lebara mineno modhi riatichni ngano wijo tabu malich omiyo gini waluo ji ojiwe keta kata Kenyan diaspora joka ginena joma chike mopuonjo gi respect the law omiyo wawe keto gi asif ni gine the savior of this country mangata ngata momuoch kato ndhi loka ngata momuoch kato ndhi loka joka kawatamo gi opportunity ka magi nyalo tiyo nwaka bugi thagre gi wegi bugi chopo oko ai iti dwaga migi condition that is out an mago in discipline moko ma piny ok nyal ok wanya yiere go piny erokamano ahinya Nduko gi kanyo bende makelo giko mar twak waguni erokamano ahinya kuom biero e twak okinyi ma kawuono ang'e sa chuok weche mane bed ni wacho bende ng'eny wabiro bedo kwan luongi kendo tor weche mopogore opogore erokamano kok manya korom ga jonge kanyo bende makelo giko mar twak okinyi ma kawuono aneno kanyo koseromo saa 5 mar onyango chenro nochako saa 12 mar okinyi nokan kenda nantiere gi nyawadwa Cleophas Oluoch studio ka bende wantiere dhano buora samoro neno mana ji 2 ji 3 e set lakini studio wantiere gi jogo picha jomak duol wantiere gi jo directors mago manyiso kaka nek bende watimo wagonu erokamano ahinya kiny bedo chieng' iritre ibed godo chieng' makare nyinga Sharon Ong'aw.